Afrika nyiso nang'o? En tuk siasa koso mae gima wagen neno kaka gik moko dhi mbele. Kalonzo Musyoka koni ngang'o kanyawera kod kana gi Rigathi Gachagua gi Martha Karua. To magi gin jok mane opogore e paro 2022. Ang'o matimore e paw siasa ka Erick? Nikech gini joma ng'eny penje. Nyikora Ramogi bende penje, omiyo kora an bende akora bedo duond oganda mondo apenju kaka jolony e weche mag nonro mag siasa. Ang'o matimore ka? George erokamano. Aduoki ni en tuk siasa kaka iketeno. Nikech inyalo paro ni kane manosenindo Daniel Arap Moi tuo, to William Ruto kanodhi to Gideon Okoni ok onyal nene. To nyoro to kore neno koketo maua. Nyisi nogendni mang'eny ong'e ni siasa ok kete agoko. Siasa bedo gimunyalo gogo kwano ni bo nyalo donjo. Omiyo an mano ok buoga ahinya, mano nyiso oganda mong'eyo. Sani Ruto nyise ni neno bia wamakre ka, dipo ka chieng' moro mbele ka timora nade aweni. En mana thurwa kucho ema in nisewe chama ok ichak iduogi. In nionge ODM ni ringo ok ng'won ni nyaka chieng'. Mano timore mana thurwa. Ogendni ma oko gi te osefwenyo rieko maler mar we keto siasa e adundo gi chuny monde giket dwach jopiny gi dwachgi. Omiyo manyo timore kind KANU gi Ruto en dwach ich gi dwaro mar piny mar oganda mag jogot go. All right. Dr. Mark Matunga.